maber jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere abedo ga gimor mokalo mar tudore kodi mondo mi wapuonjre wang'ie kaka wanyalo bedo kod ngima maber nikech onge mwandu ma ng'ato nyalo bedo godo moingo ngima maber. Emomiyo chenro mar penj laktar wawacho ga ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Andruth Otieno, aduoko ni erokamano makende kenda mor mokalo ni wendowa kendo daktari wa osechopo e studio odiechieng' ma kawuono. Machiegni daktari kenda mor mar neni e hik 2023. Machiegni erokamano kaka watimega wabong'ere inyiso ni nyingi ng'a in nyakanye in laktar molonye weche mage acho donje to kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Erokamano Luth mkwongo adak kwayo mos mar higa manyien ageno gor Nyasaye erokamano maduong' miyo waneno higa manyien. Nyinga Lola Apondi an nyagem yala to an chi ndewa kwa bwaye to ahinya an daktari mar nyithindo to lony matimo maduong' ahinya en daktari mar nyithindo mar emergency gi ICU. Koro atie ICU kuma koro joma ngima gidhi matek ahinya mane kuma koro ang'eyo but en daktari mar nyithindo gisani atiyo Kenyatta Hospital but katieko tegruok matimo sani ta abodok Ramogi Hospital Kisumu. Erokamano. Nairobi ka intiere nikech weche mag tiegruok imedori moingo kuma nisegi kecha. Erokamano. Amor mar bedo kodi Dr. Lola odiechieng' ma kawuono. Kawuono adwani mondo mi wang'ie chandruok mar COMA nikech wayudo kaka samoro nyathi obedo kod tuo moro kata chandruok obede kit ngima nyathi to nyithindo thoro bede COMA. COMA wanyalo wacho ni en ang'o Dr. Lola? Wasetemo manyo kaka wanyalo luongo COMA gi dholuo. Thoth ji ne wacho ni chalo ka gima ine dendi nie kinda sumbi gi akuru. Bangiso ni akuru ga sumbi bangiso ni ngima ni ok dhi maber ahinya. Lakini gi kaka wang'ie kaka daktari mangiso ni dendi koro ok ti maber to okinyali chiwo gima mola nyalo wacho ni okinyali chiwo inyalo bedo nitie aina mopogore nyalo bedo ni winjo okinyal sudo but ahinya ni okinyal chiwo to mangiso ni kata ng'ato loso kodi kata ng'ato mi instructions moga to onge gima inyalo timo nikech koro pachi nitie ka gima koro oling'aling'a kamano. Koro ichalo ka gima dendi en mana ka gima dendi ochung' pachi ringo mbele but onge gima inyalo control e dendino. Ichal ng'at manitiere nindo matut ma okia kama nitiere mane adiera mantie en ka mane ok anyalo wacho ni ase experience lakini joma puonj mosetim king'eyo joma nigi shida mar COMA wacho ni ichalo ng'ama nindo ahinya. Inyalo bet ni winjo jomoko sabaro ok nyal bed ni winjo lakini inenda ahinya kagima ng'ama leko lakini onge gima inyalo timo. Ochalo ng'ama nindo ahinya mosiko ka nyalo bedo seche matin bado nyalo bedo wige matin bado nyalo bedo kata dweche kata higni mang'eny. Koro chalo ng'ama nie nindo moro matut ma onge gima onyalo timo. Mano bende makelo weto odiechieng' ma kawuono Dr. Lola en COMA kuom nyithindo ma en nindo matut ma bende nyalo dhi seche onyalo dhi jumbe onyalo dhi kata dweche kuom nyithindo thothne othoro timo nyithindo koso to kapo nono thoro timo nyithindo en ang'o manyalo miyo nyathi chope COMA ma bende watwake odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth. Gisani wanyalo wacho ni ohero mako nyithindo lakini COMA e nyithindo gi COMA gi joma dongo beto pogre matin. Ka wang'iyo COMA e nyithindo nyalo kelre gi gik moko ma kawaida. Tuoche ma nyithindo yudo pile gi nyalo miyo gibed gi COMA. Pile wangiso kata dakteche kata jonyuol ni tuo moro amora ma nyathi nitiego kodhi mang'eny ahinya to nyathi dhi bedo gi COMA. Wakaw kata achiel kuom gi tuo mar malaria kogoyi matek to nyathi nyalo riere to koseriere to bodhi e COMA. Nyathi nyalo bedo gi tuo mar skari kaskari no ni piny inyalo dhi e COMA. Kaskari nitie malo inyalo dhi e COMA. Kin gi tuo bar nyarogno be inyalo bedo e COMA. Kin gi tuo mar adundo be inyalo bedo e COMA. Gima datemo wacho ne jowinjo wa gisani en ni tuo moro amora nitie kumoro ma kokale to obomiyo nyathi bedo in COMA kata kapok nyathi osim. Koro COMA ne motemo ng'iyo ni to ere kaka wanyalo hakikisha ni nyathi ni ka tuo to kik ochop ni koro chope COMA nikech ahinya ka gisechopo ga e COMA to koro bedo wach matek mondo watem mondo waduoki mondo ngima oduogi e yo makare. COMA e joma dongo opogre nikech gin gik moko mek pressure, hypertension, gik makamage ma yudoge lakini mar nyithindo gima nyalo wacho ne jowinjo wani en tuo moro amora matin ahinya inyalo wacho ni wagaya lakini kok ing'iye maber to yot ne mondo owuoge tuo moro mayot mondo dhi ochop ni koro nyathi bede i COMA. Awinjo kilero kacha ni igaye itemo ywa mondo mi kik nyathi chop kanyo nikech ka nyathi pok osim. Awinjo kitiyo gi dholuo no ni inyalo ka nyathi pok osim titemo mondo mi ogaye.
nitiere ga thuolo mani kapono ni ng'ato dhi e koma, thuolo ni malo ni nyathi nyalo sim, nyalo dhi chuth. Koro lure gi gimomiyo nyathino noyudo koma. Nitie tuoche ma kaka wati gi mamong'e ahinya kaka mar malaria. Wati gi malaria. Ka watiyo gi malaria, nyathi koseyudo malaria, chakore dende ore, wacho ni fuonde ge rame, sama tino wacho ni ool, ong'ok. To wan kaka joma nitie dala, samoro idhi e duka kendi, tinyiewo ne samoro Coatem to muonyo, samoro imiye Panadol. Koro itemo mana kagima itemo thiedhe gi dala. To kodhi makoro bet mang'eng, makoro dende ore, samoro dende oriere, samoro skache dhi piny, samoro medo medre makoro wachi ni kute mek malaria go dende medo medre e kaka nyathino medo bedo matuo. Kaito yot ne mondo koro osetamo dende mondo koro o control gima ne timre cha, to yot ne mondo dhi e koma. Koro koma ni kosedonje, koro waneno koro yeni chon no wacho ni in gi malaria ma simple, kata nyalo wacho ni in gi severe malaria or malaria mategre ne ng'eng, making'iyo atamalo mar kute manie dendi, samoro ido kata ni atamalo 80. Mano nyiso ni koro tuo osebedo mang'eng. Koro ingeni e ngima ni sama wang'iyo ngima mar jatuo en ni dendi ka in gi kudni moro amora, tere kaka dendi nyalo go lweny no. To keneno ka koro dendi lweny koro tuo ni chako hinyo dendi ahinya, mano ni koro dendi koro lweny ni koro ochalo ka gima ok odhi nyalo. Mano kaka koro dendi koro give up, ema kaka koro wawito gaji seche moko. Koro nyaka koro hakikisha ni wa support dendi mondo dendi o fight. Ichalo ka ngama ni e lweny. Nyaka gore matek ba lweny ni olo maber eka mondo wagolie e kit tuo ma intie go nono. Manyalo ketie kinda kuru ga sumbi, manyalo keto nyathi e kinda kuru ga sumbi mabende wadendo ni koma, makoko ngi maber to nyalo miyo nyathi wito ngimane. To bende gimilero no maber Dr. Lola ni kik janyuol ka tuo mora mora e yo mar oyuma. Kineno ka nyathi ni tuo, kik idhi e duka itimo self medication, ni dwani mondo minyiew yath kendi kod gik makamago, kare kute ka pod medo nyuolore, gimedo nyuolore den nyathi ka ma ang' noter nyathi e koma. Dr. Lola, daher mondo mipimna ni ponono ni kaka kuom ranyisi tuo mar malaria mane watiyo godo omako nyathi. Kaito wacho kacha ni kaka iwete kaka kute ka medo dongo. Thoth ni wayudo ni del thoroga kedo kod tuoche ka ponono immunity bera teke mag del bero. Ka ponono ni nyathi oyudo malaria to kute dende ka otemo kedo kod kute ka masa moro dende odhi maber. Debe ni manyalo bedo kod chembe mag kute gi kata kute gi mupondo kamoro mang nyalo muoch kendo muoch matek mang ket nyathi e koma. E tuo malaria gi lony mo osetimo sani waneno ka ok otimre ahinya nikech nitie kuonde moko ma malaria ng'eny ahinya kaka nowacho kaka Luo Nyanza obedo mang'eny, kidhi Mombasa obedo mang'eny, kuonde moko mantie gi gode kama to ko ng'eny ahinya. Berne en tuo ma kosethiedhi to thiedhre athiedha maber borume dendi. Ma chako duogo kendo to duoga kendo nikech koro sona moro no chako kai kendo, lakini ok ni moro no pondo. But nitie e tuoche moko kaka ne wacho chon gi sickle cell, nitie tuoche moko matekre mar dendi ok ber ahinya. Joma nitie gi shida go mage joma kute nyalo pondo e dendgi kaito bang'e nyalo chako chierre kendo ba chak migi tuo ahinya. Lakini kimonyo yath maber bo thiedhi bitieko yath kaka daktari nondiko ni cha, to konego bed ni chako duogo kendo mana kana ok othiedhe maber. Ma bende kaka winjo kimulo weche mag rateke mag del ding'eny mokalo, teneni kaka jonyuol ka itiere kod nyathi nyakineni ochiemo maber mondo mi rateke ne mag del immunity ne obed motegno makata ka tuo yude to nitiere moko ma dende nyalo kedo godo. Dr. Lola, daher mondo mipimwa ni seche ma nyathi odhi e koma cha ang'a timore ne del nikech pimonwa kacha ni en nindo matut kata en nindo ma nyalo dhi e seche, onyalo dhi e jumbe, onyalo dhi dweche, samoro bende onyalo dhi kata higni. Ang'a timore del ka oko sim entie to okonyal timo gimoro amora. Ang'a timore den nyathi seche mane gima timre ochalo machine moro ma mor to ok nyal sudo. Mane mpande manyalo timo samoro in gi machine moro ma inyalo tuge omor lakini tich moro nego beno tiyo chakoro ko tim maber. Koro king'iyo e del dana kwa chako gi malo ka wadhi piny sana gima hinyore ga ahinya sama ng'ato ni e koma en obwongo mar dhano. Sama obwongo mar dhano no koro ochako tiyo mos. Koro gik moko ma inyalo timo kaka paro, bedo gi ratilo moro amora koro ok nyal trive nikech koro iwacho ni obwongo ni onindo matin. Gik moko kaka dundo ginto gitiya tiya lakini ok giti maber nikech ngeni ote onego bed ni wuok kuom fuondi mopogore opogore to onego bed ni gitero e obwongo. To obwongo monego bed ni gitimiyo ote ni be pod onindo ahinya. Koro samoro yudo ka oto chopo moleo, samoro oto chopo marach, samoro oto ne benoko chopo. Mane nyarisi manyalo temo wacho kaka wanyalo pimo go mondo watem winjo gima timre dend ng'ato. Koro shida mantie ahinya en shida mar obwongo. Koro odhi mos kaluwore gi kaka onego bed notiyo. To nikech onego bed ni otiyo gi ranyisi mawuok e fuondi moko mopogore opogore. Koro mano
mamiyo kata adundo ni koro dhi gocho mos nikech onge ote monego bed ni ng'ise ni goch piyo. Kaka king'iyo nyarogno be koro tiyo mos nikech ote monego bed ni wuok e bwongo mondo gis nyarogno mondo oti maber, koro ote no ok chopi. To nitie ote moro mar monego bed ni sudo mondo koro ing'e ni onge kabisa. Koro mang'iso ni ok inyal sudo, ibet abeta kamano nikech mano to e ote mok ok chop ginene e obwongo. Koro ichalo ng'ama ninda matuta ahinya. Ranyisi en mani koro ibeta beta. Seche moko nitie jomoko ma inyalo ng'iso gi gimoro giwinjo to onyalo mana sudo wang'e to ok onyalo sudo dende, lakini onyalo sudo wang'e to koko rach ahinya to nyalo kaneno ko onyalo ginene, onyalo go wiye mang'iso ni owinji to ok onyal wuoyo to ok onyal sudo. Koro kuonde ma ahinya ohero ga affect en mokwongo en fonde gi gimolo go kizungu ni mota, kaka onego bed ni wuotho, kaka onego bed ni sudo, makata ka gimoro inyi malit to onego bed ni ka gimoro gwari onego bed ni winjo lit ka nitie kanyo. To koro ka gimoro gwari kata remno ok iwinji nikech koro ote mantie kae gi ok dhi obwongo. Mar ariyo en mar wuoyo, nikech wuoyo ng'iso ni ka loso kodi awinjo gimiwacho to anyalo duoko gimiwacho nikech awinjo to ote chopo nyaka e bwongo na mang'isa ni mae kaka onego bed ni duoke kamano. To nikech mano koro bedo affected, koro kata wuoyo bedo shida. Kaeto mar adek en mar sudo mar wang', nikech ng'ato konego bed ni luongo gi nyinge kawacho ni Ruth, onego bed ni winjo to i-respond. To seche moko nitie jomoko manyalo winjo, onyalo ginene respond mana gi wang'e kalure gi rem ma owinjo. Koro e ranyisi adek gi mar fuonde, mar wuoyo gi mar wang' e kaka wapimo kaka otiyo chalo ratil ma watiyo go mar nyiso ni ng'ano tuono marom nade. Koro wamiga atamalo wach ni ei mar ranyisi kamae wawacho ga ni 6 kiluongo kata wuotho maber tanyalo sudo gi awacho ni en 6/6 manyiso ni atamalo 100. To ka kokanyal sudo to iduoke mos. Seche moko nitie nyaka jomoko ma kar fuonde ne ka wamiyo max mar 0 ei 6. Koro kwa medo gi gite to onego bed ni giwuok 15. Koro sa ma osechopo komed mar fuonde ne gi mar wuoyo gi mar wang'ni to wayudo ni kwa medo te en 8 kadhi piny, mano ng'iso ni koro isechako bede COMA. Koro kaka wamedo ng'adi max e kaka koro wachako wacho ni koro COMA ni dhi matut ahinya. Makiyudo kaka jatuo moro nigi wach ni 8/15 to nitie jatuo moro man kia 3/15 to ng'ama nigi 8/15 ni wawacho ni beto dhi maber berie kaka wapime gi moro man 3/15 ni. Ma wanyiso ni weche COMA gibedo gin weche mayot kata matin. Delo nindo, obwongo ok nyal yudo ote, obwongo ok nyal oro ote moro amora ahinya mar sudo fuoni mar wuoyo kachiel kod mar neno ema thothne thoro nindo ahinya. Dr. Lolo, kipimnwa ni seche ma ng'ato nitiere COMA, yueyo to yueyo maber, tiende ni nitiere kaka nitiere kaka obo to tiya adundo gwecha to kata koko gwech maber, yueyo thoro chalo nade? Yueyo ng'eny ne bedo gadi e wi 6 koso mano to kong'e. Sama isechopo 8/15 mang'iso ni ote mar yueyo ok dhi tiyo maber. Maga joma koro watere ICU to wakete mashin mondo wakonygi gi yueyo, nikech par ni ne wasewacho ni ote kata madhi wuok e adundo, madhi wuok e nyarogno te pod biro mos. To samoro like sama ine COMA to ote mar yueyo ngeno obwongo no bende ng'isi ni yue kama ka koro ote no kobiro wi nyalo wil ma ok yueyo, to wi ko wil ma ok yueyo man kaka wawito kaka jatuo nyalo wito ngimane. Koro nikech waonge ote maber kaka nyalo chopo nyaka e bwongo, koro wawacho ni ok wadhi rito mondo yueyo tami. Kisechopo 8/15 to wakete watere e ICU to wakete e mashin mondo wakonyi yueyo. Mano be konyo dendi mondo oyue matin nikech dendi tiyo matek. To sama ine COMA wadani chalo kaka in gi mashin mok ti maber, kik imiye tich mang'eny mondo ti. Iweye mondo ti matin eka mondo ti maber. Koro nikech koro ok onyal tiyo maber, wadani dendi wami nyaka yedhe mamiyo wamedo simo dendi. Mane gima nyalo temo wacho gi dhoro. Wamedo simo nitie yedhe ma wami wakete mashin ma koro kata koro ok inyal sudo, kata koro mashin matimo gik moko te nyaka dendi koro ochak recover ma koro tekre ni chako duogo maber. Koro kwa golo yedhe go to koro waweyi mondo koro dendi chak tiyo kende. Okay. Medo simo del mondo mi eka delo yue, mondo mi delo yud kaka nyalo chokore kendo mondo mi oduogi. Daktari ponono ni ng'ato nitiere kod nyathi dala to samoro sebedo kod kata tuo mar malaria, pod obotiyo gi malaria nikech ne tuo ma thoro mako nyithindo dala. Wang'iyo COMA kuom nyithindo.
To ineno ka samoro imiye yath, samoro itere osiptal, to ineno mana ka ok odhi maber ahinya. Ranyisi mage ma kineno tinyalo chich ni nyaka bed ni nyathini to ochomo koma. Nikech gigi nyalo timore nyaka dala, Dr. Lola donge? Ging'eng mier ahinya. Pile pile anyiso ga jonyuol ni nyithindo ohero tugo. To kineno ka nyathi ok odhi tugo kawuono, mano ng'isi ni nyathi ok dhi maber, nikech pile pile nyathi sana ja higni 13 ka dhi piny, sasa moyudo nafas moro matin to nyaka ng'o chapni. To kin gi nyathi ma kawuono kano chiew gokinyi ok odwa ni mondo owuog e kitanda, ineno mana kaka odudre aduda. En ga nyathi moro ma samoro nonego bed oseywe laro, kawuono pok oyweyo, kata samoro neno ko oyweyo ineno mana ko ol ahinya, mang'ise ni dende gini chako hinyo dende. To nindo ber mana sama nindo gotieno. Nyathi ma nindo ahinya godiochieng', mano nyathi matemo ng'isi ni denda koro temo ol, onego bed ni tuoni koro hinya. Koro moro kendo ni nyathi ma ogombo no chiem kata koro kodwa chiemo kabisa, to ko chiemo to ongogo chiemo. Magi temo ng'isi ni nyathi ni tuo, lakini gini koro temo lweny mokoro goni temo hinyo dende maloyo kaka onyalo goyo lweny no. To gima nyaka wang'is ji en nyathi kosechako riere kata kowe loso, mano koro wang'iso ni koro nyaka koro ring kode osiptal mondo wane kaka nyalo konye mondo kik obed ei koma no. Nikech nyathi onego bed ni kiluonge to onego bed ni oyie, onego bed ni osudo. To kiyudo nyathi monindo e kitanda makata iluonge, makata indhune, kata itimne gimoro amora to ling'a ling'a, mano nyathi ma koro kawatemo ng'iyo ratil mare ochalo mana ng'ama donjo ei koma mos. Koro tere e osiptal mondo gik moko minyalo nitie gik moko matindo tindo makelo koma minyalo los mana kada gi dakika 2 kende. Wach kaka mfano mar skari katin kadhi e osiptal to pima ni skari tin, gima ginyalo timo tin kabisa, kata mi mana soda imadho to dhi goli e koma, bi chier, bi chak wuoyo. Aseneno nyithindo ma moriere ma gin koro gisebedo abeda e koma, kipimo skari tiyudo ni kata skari en achiel, onego bed ni kawade en 13. Nyathino kata imiyo mana skari matin gi sano kata glucose, to pare ni ochiewo ba changa maber ba ngimane dhi mbele. Lakini komedo budho ei koma kanyo, to koro gino medo complicate obwongone, to koro odhinyo nyathino. Koro ranyisi ma wasewachogo, kineno ka nyathini ntiego sana tugo gi nindo mang'eny gi del maliet gi chiemo, onego bed ni wang'iyo ahinya, nikech mago gik ma kata kaka janyuol inyalo timo ka intie dala. Ok ochuno ni daktari nyaka bie mondo opimne skari. In gi nyathi onindo kata iluonge to ong'iyo ang'iya, ringi nyathi no osiptal. Gin weche ma ng'ato nyalo kawo mayot, to weche gi ok yot kata matin. Weche gi ok yot kata matin, nikech wacho kacha ni en nyeriri matin mokalo ma wanyalo wito godo nyathi po nono ni ok wang'iyo weche gi maber. En Dr. Lola wantiere kode studio Penj Laktar kaka le Ramogi TV. Kawuono wang'iyo koma kuom nyithindo. Ranyisi omiyo mang'eny mokalo, wakawo yoyo ka waduogo to wabro chako gi kar ranyisi no, omiyo kik idhi mabor. Seche moko yoyo ni po nono ni diher mondo mitudri kodwa, inyalo yudowa Facebook page en Penj Laktar, kata inyalo yudowa kokalo SMS. Namba mar SMS en 2 nono. Bende nyalo yudowa kokalo e line wa mar email en penjlaktar@royalmedia.co.ke. Kik isud kata matin, waduogo. Anguro okolil. Kirito maber, en gi lem moro madawach ni ler zaidi. Weche manyien muoch pile ka pile, kumoro amora kendo samoro amora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda, amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch, bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Tim mane ma bro loyo? 20 mane mi bolo kawuono? Loch ma kawuono nyalo bedo sunga kuom ng'ato
kata hawi kuom ng'at moro. Kidwaro yudo thum malich miluongo ni aheri, go number *860*420#. Kumbuka, Ramogi TV ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo Penj Laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari nomiyowa ranyisi makineno kuom nyathi to kik ibed gi nyathi not kata matin. Nitiere gigo ma inyalo konyo godo nyathi to gigo ma bende nyathi nyalo lalala le lweti kineno kama at nikech samoro nitiere gima onego bed itimo to kitimo. Daktari, seche ma aseneno ka nyathi nitiere kod ranyisi mimiyo wacha, waringo matek wabiro kod ir Dr. Lola kaka laktar mar nyithindo. Ibro timo ang'o? Ibo ng'e wacho ni nyathi nitiere koma. Ing'e ni nyathi ni samoro ipimo skache kositimo nang'o mondo mi diagnose wach ni ma to nyaka bede ni nyathi ni ochomo kama ok ber ahinya. Nikech ma to en gima samoro kanyal timo dala, anyalo neno ranyisi to kanyal time dala. Koro kisechopo e hospital, nitie gima watimo ma iluongo ni emergency, manyiso ni samoro jatuo biro, nitie gik ma nyaka watimne gi sano mondo wakonye. Mokwongo en ng'iyo ni ni liet ma dende rom nade, ka en gi gimoro mar dende ne ore, nyaka waduok dende piny. Mokwongo ma nyaka watim en ng'iyo skari, ng'iyo pressure mar ng'ato, kendo ng'iyo kaka rembe chal. Magi gik ma sami biro e casualty, kata biro mane office, kata biro mane clinic mora mora, mane gima mokwongo ma daktari kata nurse kata yudo mana clinical officer, mane gima mokwongo ma nyaka gitim. Mar ariyo en ka gisepimo remo, en nyaka giket ni oxygen. Nikech mangiso ni sama koro dendi ok nyal mi ote maber mondo go beni dhi adundo to dhi e nyarogno, gima dhano dwaro mang'eny ahinya en ga oxygen. Koro mando nyaka wang'i, nikech wang'e ni ote onego beni dhi obo, ote onego beni dhi adundo, ote onego beni dhi e nyarogno gi gik moko duto te, but nikech ote no dhi mamos, nyaka koro wami oxygen mondo konyi mondo ote no chop maber, mondo mane mokwongo. Mar ariyo, oxygen dhi konyi mondo kata ka nyathino nyalo riere, kata samoro oriere, to ni kada koriere no to oxygen pod dhi chopo e obongo ne, nikech koro watemo mi mang'eny moloyo kaka ni yueyo kendi. Kaito mar adek, ka wasepimo test gi te, sama pod warito duoko, nyaka go picha mar obongo ni mondo wang'e ni to obongo no to ang'o manitie e obongo no. Koro lure gi hospital ma intie, ka in e hospital ma wacho ni samoro in kata Jaramogi, kata intie hospital mora mora manyalo goyo CT scan, mane picha maber manyalo konyowa gi sano. Koro kosego CT scan no, nitie ote mang'eny monyalo yudo e picha chiel ni, picha mar obongo ni. Nitie jomoko ma samoro nitie remo moro mane opukre e obongo ne. Nitie jomoko manyalo dhi e coma nikech samoro ne ajali moro, samoro gimoro notuomo wiye, samoro nyathi moro nogo wiye, samoro no gore piny, bakoro sama no gore piny no to koro remo koro kirre e wiye. Koro picha no dhi nyisowa ni ang'o motimre e obongo mar jatuo ma koro waneno ni. To mar ariyo, to gimotimre ni to timre marom nade, nikech jomoko nitie mineno neno ka koro remo opong'o obongo ma kata koro obongo no ok nyal neno maber, manyiso ni mano ng'ama onego bed ni dhi e theater mondo golne remo mantie kanyo no. Samoro nyalo kata nitie kata tuoche moko ma wanyalo yudo sama ne watimo CT scan ni. Nitie kaka tuoche kaka mar meningitis moro ma wanyiso ni kute moko dhi nyaka e obongo. Magi duto te wanyalo neno e picha ni achiel ma wagoyo ni. Manyiso ni picha ni dhi konyowa e weche gik moko adek. Mokwongo dhi nyisowa ni ang'o matimre e obongo ni. Mar ariyo ni gima timre ni to osetimre kiwango mane. Nitie kiwango moro ma kochopo mang'eny to koro ok wanyal konyo, to nitie moro ma kata obed mang'eny manade nyalo konyore to wakonye gi piyo piyo. Kaka ng'ama nitie gi remo e obongo ne, wadhi watucho mana matin to we mondo remo no owuog matin, mano nyalo konye gi sano. To nitie tuoche moko ma wanyalo timo sama go picha no. Nitie kata cancers moko mantie obongo ma ok wanyal ng'eyo. Ing'e ni samoro ranyisi man tuoche mi cancer gi seche moko ok gin ga gik moko ma mondiki ni mae kaka wiyi bari to en gi cancer. Samoro wiyi osebari, gik moko osechandi, to sama ng'wa go picha no wapo mana ko wacho ni
kara ng'ani ne nigi growth more e wiye emomiyo osebedo ka tuo e ndalo mosekalogi. Koro mane kaka CT scan konyowa. To moko nyal yudo CT scan e osiptande man gi tegre mang'eny mantie gi gimoro iluongo ni kizungu ni MRI. Mano koza e the best. Madhi kichane ongisowa gik moko duto te manie bwongo mar ng'ato. Koro sami biro to mokwongo gima nyaka watim en ni nyaka wami ngima, nyaka wami life support. Nikech ok inyal biro to pod igamo muya, pod aringo kodi e CT scan. Nyaka hakikisha ni gima kwongo timo ni gik moko matindo manyalo rekebisha, takongo rekebisha go gi sano sama pod warito mondo idhigo picha gi test moko mopogre. Lakini to ka ng'ato ok ywe maber nikech wang'iyo kaka yweyo, to wang'iyo kaka oxygen ni romo. Ka waneno ka yweyo ni dhi ka gima dhi tami, to immediately waketie machine mondo koro machine mondo chak yweyo ni. Magi gik mawatimo ga e ICU. En Penj Laktar kokalo Ramogi TV aneno ote mopogore opogore kokalo Facebook page aneno Maureen Daniels owacho kacha noluwo chendo ni kendo mor godo mokalo erokamano nya Maureen Daniels. Aneno Laura Okinda, aneno kacha Kennedy Otieno owacho kacha ni Musna min Ndhiwa, Dr. Lola kendo mor gi chendo ma ikelonwa odiechieng' ma kawuono. Dr. Lola dwani mondo mwang'ia ne weche mag awareness ainya weche mag ng'eyo kachiel keyo wach ne oganda kotende kod weche mag COMA kuom nyithindo. Ka wagi godo kanye, kai wantiere kanye? Ok watim maber ahinya. Ok watim maber ahinya nikech an kaka daktari mar ICU anyalo wacho ni ka wang'iyo chakre Kisii kidhi nyaka Kisumu nyaka Bomet nyaka Eldoret, aparo ni ane madhi bedo daktari mokwongo. Koro mang'iso ni kata sama kasewuok Nairobi kadok kamae, mang'iso ni an gi suptende madhi kata osiptal mia gi wiye monego bed ni atemo puonjo dakteche mantie kanyo gi nurses mantie kanyo. Ing'eni e wach mar ICU tek mondo ichak gi jopiny. En gimoro ma nyaka ichak mana gi dakteche mantie malo nikech ka daktari nyalo identify bo wach ni mae gima timo nyathini to nyalo konyo. Ng'ata moro jowinjowa mantie piny to gin gima nyalo nyiso gi ni nyathi sama tuo kik iwe nyathi ot ni no ninda ahinya koro in bori pod idhi e puodho ang' iduogo nene. Inyalo duogo nene to idoko onge. Kineno ka nyathi iluongo to ok winj gimiwacho kata ndhune to kosudi, in giminyalo timo minyalo konyowago en ni kaw nyathini tere e osiptal. To kik ikaw kendo makosa moro ni aseneno mang'eny timbre ndalo moko wan e gweng' tineno ka ng'ato tuo kar mondo tere e osiptal machiegni pod idwa ring kode wach ni samoro ne nitie Ndhiwa kuma nitie idwa ringo gi jatuo nyaka Kisumu kata Eldoret. Mano makosa maduong'. Jatuo kigolo dala ring kode osiptal machiegni mokwongo nikech samoro ena skari ema ni piny. To komiye skari to duoge malo. Samoro skari ni malo to komiye pi skari dok piny. Koro in kaka ng'ama nitie dala kaw jatuo kaw nyathini tere osiptal mokwongo nikech gik moko ma kaka skari gi pressure go to dalawa inyalo pim kata e dispensary. To ka giyudo ka koro gisepime ba gisetimo maginyalo gimbe gibo kawe to giringe kumo kode e osiptal machielo. Kik kaw jatuo tikalo kode osiptande madhi 10 ni ringo ni mondo idhi Eldoret. Jodalawa seche moko mikalo e diere kaegi ibro wito jatuo no. Koro tere osiptal man machiegni mondo gipim gimo kizungu wacho ni first aid. Mangiso ni kony mokwongo cha. Oyud kony mokwongo cha, oyud oxygen mokwongo cha, oyud skari mokwongo cha, odwokne pressure mokwongo cha. Koro kikete ambulance kaiti ring kode osiptal machielo. Erokamano. To first aid mar konyo ngimani kaka daktari molonye weche mag tuoche mag nyithindo. En ang'o ma jonyuol nyalo timo mondo migi chwal ngima nyathi kata kapok ochopo kode e dispensary to yude kako nyalo konye kata mana matin nono. Nikech samoro pore gi ng'ato tieno, to pinyo tieno samoro ndara berach kaka dwa chopo e dispensary machiegni Ndhiwa ka bende nyalo bedo matek. Koro kaka janyuol ginang'o gini monego bed ni ng'eyo maka ineno ranyisi ni tinyalo timo mapiyo piyo kiluongo kony kata kimanyo kony. Mokwongo en ni ka dend ng'ato liet to gony lewni mondo koro liet no mondo wuog oko. Nyithindo mokwongo chako ga riere, nyithindo dende liet, tigini sama dendi liet to dendi gima dendi botimo ibro chako tetni mondo liet no wuog e dendi. To sama gitetni wan kaka jonyuol wachako wamedo blanket moro, wachako wamedi sweater. Sama ng'ato dende ore gimokwongo manyaka itim en ni mondo igol lepe mondo liet no wuogi. To mar ariyo sama onego bed ni kweyo dende kik ikwe dende gi pi mang'ich. Enego bed ni kwede nyathi ma dende liet gi pi mamor nikech sama iketo pi mamor no e ka odhi malo to gi kizungu
olale yamo to temperature dine dok piny. Koro ngendi e gweng' aneno ka ji samoro ji ohero ni ng'ato dende liet koro ikawo pi mang'ich tiolo kuome. Mano dhi medo kata kaw taulo tanyume pi mang'ich. Kaw taulo takete wi nyathi. Kete pi mamor kete pi mang'ich. Mano gima nyaka wapuonj joma nitie ground. Kaw taulo kete pi mamor eka mondo iywego nyathini mondo liet odog piny. Mar adek en ni ahinya gima dhi miyo ng'ato skari nyalo bedo malo, nyalo bedo piny. But sana ata malo mang'eny e nyithindo dhi bedo ni skari ni piny. Koro kineno ka skari ni piny, miye gimoro manyalo miye skari gi sano. Kaka glucose. Inyalo miye glucose, inyalo miye soda. Nikech gimoro amora man gi skari, kata skari owuon. Inyalo kawo skari tikete etielewe mondo skari no dhi malo. Ema temo wacho ni samoro skari no nitie malo. Mano onge shida. Afadhali gima dhi negi moloyo piyo en skari mantie piny maloyo skari mantie malo. Koro afadhali ionge kaka inyalo pimo. To wasewinjore ni ata malo dhi bedo ni skari ne nitie piny. Kane nitie piny, inyalo tere COMA piyo maloyo kane nitie malo. Nikech koro ionge ranyisi moro amora, in kaw skari kata miye gimoro amora man gi skari kete lewe. Lakini kik miye gik mimadho. Nikech gimimadho nyiso ni onego bed ni obet piny to nyalo muonyo maber. To ka en ng'ama nitie dhi e COMA ok onyal muonyo maber. Emomiyo wawacho ga ni miye skari kata imiye glucose nikech mago ok nyal wiye. Gimomiyo ok odani mondo imiye gik mimadho en ni kimiyo ng'at ma ok nyal ng'ama nie COMA titemo miye gima madho bro dhi kar mondo dhi e iye bro dhi kumoko dwani mondo moko dwani mondo dhi. Koro in miye gik moko ma minang'o kamaegi manyalo kelo skari mondo dhi malo. Mar ariyo samo riere. Ka nyathi riere, wawa mondo riere kaito kete oninde gi bathe. Mane kaito iwewa to oriere kosetieko riere to ageno ni kata ndara ne bed marach manadi to pod watema maringo mondo ring kode osiptal. Iwacho kacha ni seche moriere ka ineno ka nyathi ochako riere mabende gin ranyisi mag nyathi dhi e COMA to nitiere kaka ipiele gi bathe. Seche mipiele gi bathe ni ang'o matimore kata ang'o momiyo onego bed ni ipiele gi bathe doktor? Ipiele gi bathe mana mondo wacho ga pile ni aora nyalo mana ringo koa malo kadhi piny. Koro sama ipiele gi bathe titing'o tiende malo no wadwaro ni mondo remo mantie tiende mondo oring odhi e bwongo. Ne wasewacho ni shida mantie e bwongo ni koro gik moko ote mondo bed ni dhi e bwongo dhi mos. Koro watemo konyi mondo remo no odhi e bwongo piyo mondo kony jatuoni mondo kik jatuoni hinyre. To mar ariyo sama in e bathe kamae watemo konyi mondo gik mani chamo gik moko ma yeni samoro nyathi osebedo ka chiemo kana nitie gimoro mano madho kaka ng'ohase to onyalo chako muonye to dhi kuonde marach. Koro sama kite kod nindo gi bathe to mano temo konyo mondo gik mano hasogo mondo odonj kuma rach. Ilero maber mokalo. Namba mar SMS en 236000 en penj laktar. Biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Waka uyoyo ka waduogo tidhi bedo kod thuolo mar penjo Dr. Lola penjo duto te ma nyalo bedo godo kotenre kod COMA kuom nyithindo matindo miyo kik isud kata matin. Kabir katial. Isani kabir ni kanye. Raundi atindi gotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasa mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boliga. Hozima da gadinya pichi. Karo masachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabu atinge baka. Itate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisata kitibosoku. Kurende kende tige komutanga kurenda enibo amune amate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga.
engo kunere Ingera ege teacher egosori enyeke gima yarule liko aseviu sasa bono. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jope. Dial *811 *346# to get Sheng Prayer. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Ringre mosenindo ngire George Magoha ne ochope kuonde mopogore opogore manosebedogo gi tudruok kane ongima. Jopiny kod jolony omiye luor makende motelo ne ik mare. Jatend Kenya William Ruto bedo gi romo gi jood bura mag Jubilee, to en ang'o madhi nyime? Kitol mor kae mani gi chike iye, ma en achiel kuom yie mane odhi kwero gi no. Ko kwanenogi, to wadhi irgo ticho mer, weuru ketho matonde. Gichako yanyowa to ginyisowa niya, Yunto kaundo nyaka twagweyo. Muoch mar lwenye kind jolupo e dho wath makamuai e kaunti ma Homa Bay okelo tho mar achiel kuomgi. Kendo penj laktar kokalo RAMOGITV ngima en mwandu. Daktari oleronwa maber mokalo gigo manyalo timore e ngima nyathi kata den nyathi manyalo nyisi ni entiere COMA. Kapono neno gigi onego bed ni timango. Seche ma dende tetni no wacho ni kik med luoni lewni gi sweta, imedo choko dend nyathini kendo imedo hinyo nyathini. Kik ikaw pi mang'ich ema koro idwani mondo mi ywe godo, imedo hinyo nyathini. Oleronwa kacha gigo monego bed ni timo. Thuolo ber mokalo inyalo ywa tol kata inyalo go simu mondo kan tiere penjo moro amora madiher mondo mi penj Dr. Lola tentiere ka oikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo. Daktari seche mangato osekelo e siptal, thieth thoro chalo nade koso utimo nang'o mondo mikoro oduogi nikech konyalo dhi nyaka higa, konyalo dhi dweche. Gima mokwongo mwatimo ga en ni mondo watemo duoko penjo ni ang'o matimre. Nyaka wabed gi gimiluongo gi kizungu ni diagnosis. Nikech kiseng'eyo kuma shida nitie tinyalo ng'eyo kaka koro inyalo address shida no. Kane in gi malaria mang'eny ahinya, wabo mi yath mar malaria. Kane in gi tuo mar skari, wabo temo loso skari mondo dog piny. Kane pressure timre maber, wabo temo konyo. Nitie moko manyalo dwaro ni mondo ng'ato mondo yang. Kane intie gi bleed e brain, samoro ng'ato apiko moro no goyi piny, remo moko kudre wi, mwanyalo yango ibro yangi. Nitie jomoko manigi tumor kata growth e brain, kaya mago manitie to gini moko minyalo surgeons nyalo chopo bagoli to mane magolo. Penjo mokwongo duoko en ni ang'o matimre. Ka wasefwenyo gima timre to wapenjre ni ere kaka wanyalo temo mondo wakony jatuo no. To del opogre, kaka ji respond to tuoche be opogre. Ji mang'eny nyalo yudo malaria, ng'ato achiel nyalo yudo malaria, onyalo muonyo panadol gi koatem to dhi maber. Ng'ato nyalo ninde ward ndalo matin, ng'ato nyalo dhi e COMA, lure gi tekre mar dend ng'ato, gi kaka gi teko mar tuo mano yudo no. To sama ubiro iro, aneno kaka koro waketo mashin kanyo. Kuma e mashin ma
wach ni ngima ni koro dhi dongo ni koro wawe lwet Nyasaye to wawe lwet machine. Koro machine ema dhi timo gik moko duto te. Koro anyalo temo pimo matin ne jowinjo mondo kaka inyalo neno. Koro pipe mokwongo ni en odhi e oxygen moro manitie e korot. Koro samoro nitie gas moro maduong' mantie oko, en koro wuok gi kanyo to kele to donje machine. Samo donje machine gik moko mwaketo gi, mago waketa gik moko mopogre, nitie kaka dwaro ni mondo yue, nitie kaka dwaro ni mondo nyarogo ni oti, nitie pressure badwa mi, nitie gik moko matemo e nyarogo ni mondo oti. Lakini koro machine ni e machine madhi timo gik moko duto te. To sami yueyo oko to owuok gi kae. So ochalo ng'ama ayueyo ni. Kachi sama pile kiyueyo to iweyo muya donje iye, muya wuok oko. Lakini sama intie koma ok inyal timo magi duto te. Koro anakawo tekrene, koro akete machine, koro machine ni ema koro timo tije go te. Koro wan kaka dakteche, nitie kaka koro ineno ma numbers mopongo ginene screen kanyo. Nitie kaka wasomo gi kaka wang'eyo ni koro jatuo ni koro dhi maber, koro sani ok odhi maber, koro wadiyo to wamedo moko, waduoko moko piny, wamedo moko. Koro mane gik ma daktari mantie ICU timo. Nitie gik moko te. Atiere kod simu daktari, nyalo yena wakaw sim Ruth. Erokamano gi tabu. Hello Ruth, penj laktar. Hello. Machiegni Ruth. Yes. An gi penjo. No puonjo maber ni ka ng'ato tuo to tere osiptal kik wakalo osiptande machiegni. To nitiere incidents mwasetero jotuo e osiptande machiegni to daktari o delay kode miyudo ni ng'ani ohinyore motho. Nitiere kata mama manosetera ahero, jogo no delay nonego bed nochopo Kisumu piyo kar mondo gimiye referral to gibet kode mama mani no end up notho gi nyathi. Koro ere kaka wanyalo konyo situation go maga pane mamiyo ng'eny ji ringo gawe osiptande machiegni kadhi mabor. Aparo ni gima nyalo duoko manyalo wacho en ni kaka in japiny ok inyal ng'eyo ni mai onego bed ni chopo sani, ma onego bed ni dhi Russia, ma onego bed ni dhi Ahero, ma onego bed ni dhi Muhoroni. Emomiyo natemo wacho ni osechopo kinde ma koro nyaka wapuonj nyaka dakteche mantie kanyo. Nitie moko ma ok onego bed kata ni budho go dakika 2. Emomiyo seche moko sani kata ko abo piwo example mar Kisumu County nikech gin gi namba moro moket ne jopiny monego bed ni gigoyo. Maka ng'iso ni sama ichopo e hospital kamae, daktari nosegeni jatuo kamae biro makoro giseikre. To kok ginyal ging'isi niya mano ok wanyal, mano kala dhia direct. Koro tich mar daktari montie e hospital matindo gi en ni onego bed ni gin gisesomo ba ging'e ni mai anyalo, mai ok anyal, mai nyalo konyo, ma ok anyal konyo. Ahinya osebedo katimre ni samoro idhi hospital ng'ato hinyre, pod ipenje ni ere kad mar jatuo, pod idhi e ofis cha chul 50, dhi ndik miya birth certificate, dhi om ki ang'o dakika kata wach kata ni seche moko 3 lala kata kapok jatuo ni pok onene. To watemo puonjo jo dakteche mantie e hospitande matindo gi ni nitie jatuo moro ma kosedonjo kamae kata kapok imule ting'e ni jatuo ni ok dhi maber, moko onego bed ni pod ioro jogene mondo odhi om kadi. Koro mano iluongo ni emergency medicine. Yena mondo akaw simb Judy. Erokamano. Hello Judy, penj laktar. Judy. Judy okawinj ka nitiere ka iwacho kacha ni kaber to waraw ka awinjo kichiwo ranyisi mar Kisumu County nitiere namba ma jopiny nyalo goyo. Namba no ok ang'eyo kata otiyo, wanyalo yude wabotemane ka namba no tiyo mondo wang'e ni ka oganda wanyalo yudo konyruok mapiyo. Kama ne wantiere ne en gima timore e seche ma ng'ato nitiere koma. In kaka jago no marito jatuo kata nyathi mantiere koma e hospital, en ang'o gini monego bed ni timo seche ma intiere koma ni? Ka in gi jatuo mantie koma, jatuo no wawach ni oketo ngimani duto te gigeno ne kuomi. Judy oduogo. Yena ka simb Judy. Judy. Wacha kama ngado. Judy, penj laktar. Nani mama ni ngado? Judy. Okang'eyo gima timo Judy, kata kamano wanyalo dhi nyime daktari. Kaka jago no mantiere kod nyathi e koma, onego bed ni timo nang'o? Koro sama wane ICU wang'e ni weche tek ga nyaka ne janyuol, sana ne janyuol nikech en gimoro malit ni nyathini nitie atia kanyo to gigi duto te onge gimo nyala timo, kata iluongo mana nyinge to onge gimo nyalo timo, ok onyal winji. To nyathi be king'eyo yino ka gik moko mwatude dende be nyalo kata ahinya bugoga kata janyuol nikech ng'ini samoro oket nyaka pipe mantie, moro nitie ume, moro nitie wang'e. Mago gina gik moko ma watemo ng'iyo ni to dende tiyo nadi nikech gichalo report ma wayudo to wayudo gi e screen kaka nasetang'o nicha. Koro en ga gimoro malit ne janyuol. To
sama ine ICU be wan gi jotuo ariyo. Wan gi jatuo monindo ni gi ng'ama rito jatuo. Nikech ng'ama rito jatuo ni be ka kisimiye support maber to konyal support nyathine matuo. Koro sama in gi nyathi mantie ICU, mae kuma wahinyo ga loso gi janyuol ahinya. Wamiyo gi updates saka sa wang'ise ni gima kama timre, watemo timo kamae, koro wadhi marach kata koro kwadhi maber ahinya, wadwa ni tim kamae. To wadwa ni sama ibiro e ICU, ng'eni nyathini owinji, samoro neni to gimonyalo timo onge. Tingeni sami buok nyathi be dhi buok. Nikech yeni nitie kaka kata in ng'ama miyo, nitie kaka kiluongo nyathi gi nyinge moro to ngeni mama kawuono iye wang'. Nitie kaka kidonje e ICU no, to samoro nyathino no ng'iya, imbe koro ywak, embe koro samoro ywak. Neno mana ka nyathi seche moko pi wang' gi chwera, samo gine e mashin lakini pi wang' e chwera. Kime mama gi be ywak. Koro nyakimiri chir. Nyaki beda jachir, oyeni ywak to yene kila ng'ato mondo ywak. To sama idwa ywak okoyo ni iwuogo ko matin, kikangi ka koro chir moro osebiro matin, koro kiduogi. To mar ariyo en ni los gi nyathini, nikech owinji. Wamake simbe Edward kiyena daktari Edward Pokolalna. Edward, hello, Penj Laktar. Yes, Ruth. Machiegni Edward. Awinjo ka mokwongo agoyo kamano ne daktari kuom puonj mokelo. Gik mowacho gin fact duto te. To nitiere story moro awinjo ka miyo moro bende ores complain kanyo. Ma opengo go simu mokwongo cha ok ang'e nyinge, ok anya paro. Osiptende mokwongo rawe machiegni gi. Ruth eman gi problem anyisi. Emomiyo kata kineno kata ka daktari wacho ni onge tiende waringe osiptende madongo gi. Nyal chuni nikech dada mana ana wuon adhi Bondo district hospital machato district where en dispensary adhi gi jatuo matin manyathi awacho ne daktari anto nyaka bi ka to poko nena to nyathi no tingo taneno ka koro ko bina maber daktari nomiya penj achiel mana ling magiko ne to nawuok osiptal no machaka manyo kuma nanyal dhi e sechego no penja ni ing'e nadi no kodhi maber to wan be wan ka jok mineno gi tu bende tuo. Bang'isi ni nyathino notho. Nyathino notho atimo mos, Edward atimo mos. Koro gik moko bila gi adier ante kwayo niya. Sirikal kanyalo to lose osiptende mag nyithindo kende mondo were nyithindo gi joma dongo. E yore mag thieth. Mano osiptal mabonde manidhie. Yes. Daktari. Okalur marwach. Winje ywak ma oganda wanitiere godo. Siptal maduong' mar Bondo, owacho ni ok en clinic, owacho ni ok en dispensary, en siptal mar county mar Bondo. Wach mano wachne muwuogi nyathi magikone nyathi odhi owito ngimane. To magi siptande monego beni oganda wayude konyruok. Siptande madongo mag counties kaka Bondo Hospital, okonego beni koso ang'atimore ka mokwongo adwa goyo ne jawinjo wa no mos ne manosetimre kamano agone mos ahinya to mar ariyo adwa kwa ng'uono e thuolo mar dakteche duto te nikech gima kamano konego bed ni ng'iso ng'ato sana wan kaka dakteche ma nyithindo wawacho ga ni ng'ama nigi ote mar adiera en ng'ama nigi jatuo ing'eni ng'ama duong' nyalo riambo kata ni wiye bare mondo kik odhi tim tich lakini ng'ama janyuol kong'isi ni nyathina ni ok dhi maber in kata ing'iye winj ngima mama no ng'isi nikech gima dimi ng'ato wuok gi nyathi dala bakele iri nikech thoth wayudo ka kosetimo gik moko mang'eny panadol nosetemo gigo te nosetemo manosetamre samo biro ng'isi ni koro nyathini ok ane ka dhi maber an gadiera ni nyathino nok dhi maber kata gisano wakwayo ng'uono kendo watimo mos e loj dakteche duto te emomiyo nangina kelo ng'isi niya aparo ni kuma wachope sani onego bed ni wadok chien kakoro wacho ni Dr. Molo osetimo tegre mang'eny mopuonjore mobedo ICU doctor mano ok dhi konyo jowa mang'eny mano dhi konyo ji achiel ariyo adek moko nikech king'iyo ICU mantie Kenya to samoro gin mana ariyo adek moko duto te to gima wanyalo konyo ji niya ere kaka wanyalo niya mondo wahakikisha ni dakteche gi mako gi gima piyo mondo nyithindo gi kik chope COMA mondo kik gibi e ICU nikech king'iyo ICU kata Kisumu wan mana gi kitini ariyo mar nyithindo kende mang'iso ni king'iyo joramogi te Siaya dwa dhi ka Bondo dwa biro kae Migori dwa biro kae Homa Bay Kisii dwa biro kitini ariyo gi te
ok nyalre. Ok nyalre. Koro dakteche wa ema nyaka hakikisha ni sama in bondo thiedh nyathino mondo kik obi Kisumu. Sama in dhiwa thiedh nyathino kik obi Kisumu. Sama in Migori thiedh nyathino maber, tim gima nopuonji e skul to er jotuoni eka mondo hakikisha ni kitene ariyogi kik yud tich. Kik bed gi ng'ato. Daktari e nus dakika pimna mana ni ang'o matimore ga tok koma. Nyathino osebede koma, osetemo kaka lakteche moduoge pache. Ngimane thoro ga bedo maber, motegno maber koso nyalo bedo kod chochni matin. Lura gi gima nomiyo koma. Tuoche moko matino dilo kaka skari, diabetes go, nyathi chiwa chiemo maber, kinyi yudo ka embe omadho nyuka e ward. To baka gik maboro kaka dakteche. Yudo kocherore e ward. Yudo ka ene mokoro go mbaka. Lakini nitie moko ma wach ni kibudhe ahinya to mangiso ni outcome dhi bedo gi duoko ne dhi bedo mopogre. Koro but gima kaka dhi wuok dhi lure gi ni ang'o manokelo koma no. But en ga gimoro matek ahinya ng'eyo, onge kaka wanyalo wacho ni ng'ani kawuono dhi wuok kamae kiny obo timo maber. Nitie jomoko ma changa maber ba ngimagi odhi mbele. Berne ni koma mar nyithindo eni thothgi atamalo 70 koyude e saa maber go mpira e ward kadhi dok dala. Erokamano nya daktari. Dr. Lola ponono ni ng'ato dwa tudore kodi samoro thuole motame ma dohero mondo obi openj godo penjo to dwani mondo obi go kodi mbaka inyalo yudi kanye? Mana kaka naselero gisani antie Kenyatta Hospital mane motiyo e ICU wane tiegruok mar bedo ICU doctors e Kenya mangima nikech okosebedo gi dakteche ainago. But gi ahinya to atiyo Jaramogo gi Ngadinga Referral Hospital mantie Kisumu, but sani koro wang'iyo kaka wanyalo timo gi partnership gi counties moko nikech koro king'iyo dakteche me critical care aparo ni an kenda mawuok kuondego mangiso ni nyaka alim jo Homa Bay, alim jo Kisii, alim jo Siaya, to ageno ni waboro mang'eny. Amor mar bedo kodi Dr. Lola, ageno ni odiochieng' machielo kaluonge chenro mar Penj Laktar kata ka in Kisumu to wanyalo tudore ka watudore e studio wa ma Kisumu. Erokamano makende. Jahera mar chenro mar Penj Laktar, ageno ni yudi achiel ariyo adek. Bedo kod rateke maber mar del, ng'iyo nyathi, somo nyathi, ing'e nyathini. Chandruok mineno kanyalo hinyo nyathi to tem matek mondo mi wageng' kik ochope koma nikech ok wang'eyo ni kapono nowuok e koma ni to dhi wuok nang'o. Mata ye chenro niluonga ni Ruth Otieno. Erokamano makende kuom bedo koda ne jogo picha mawa. Erokamano makende ne producer wa Perpetua Okoth kaachiel kod director wa Philip. Erokamano nyaka kendo odiochieng' machielo abokelo ni chenro mar Penj Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu oriti masani. Erokamano.